Ore kendo nyakora Mugia Juang kamora mora maintiere machiegni e nonro mar gazet okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugia Juang okan kenda mar mondo mi wanon gazet ariyo mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Antiere kae kod jafwambo wadwa Edwin Okoth ama bende wadwa nono godo gazet ariyo montiere godo e studio kae. Edwin oyawre. Ora inya Joyce. Ichiu maber? Ichiu maber. Machiegni e nonro mar gazet wantiere kod gazet mar The Standard kod Daily Nation. Ka wang'iyo gazet mar The Standard gi Daily Nation, weche mag siasa maneno kaka wuono gi miyo peka e gazet ariyo. Ang'o minyalo wacho kotudore kod weche mag siasa kalure ni sani piny Kenya odong' mana dweche manok kende to wachomo yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. Apani koro sani siasa kamochope oseyangore ni ji ariyo ema laro gini ahinya. Koro gima dhano temo ng'iyo kata weche ma thuond weche momi pek ahinya ni jalupgi dhi bedo. Standard ng'iyo wachno, Daily Nation baneno komiyo wachno pek to ng'ama dhi bedo namba 2 to nyalo bet ng'a e kinde. To ok mana namba 2, mano namba 2 nyaka sani wanyalo ng'eyo ni nitiere ji 47 ma bende osewuok oko ni gidwaro bedo gilaro komno mar tend piny Kenya. Kata kamano jogo mas wanyalo wacho ni piem en kind farese ariyo ma jo Kenya te ng'iyo mano moluora Raila Odinga kaachiel kod William Ruto. Kata kamano ka wachako kod gazet mar The Standard okinyi makawuono, kaneno thuon wach ma bende Standard omiyo peka en wach ni kalure kod dwaro mar jatenda duond burano mar Wiper Kalonzo Musyoka. Kakoro Kalonzo kalore The Standard ondike ni Kalonzo big no to Raila vetting panel. Matende ni ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka sani koro en olieko ni en oko bichopo mbele aput mabende yandi ochuogi mar mondo mi omanya jalno kata oda dhog jogo ma ponono gin bende giromo bedo jalup Raila Odinga e ng'wecha mar laro komten piny Kenya. Wach makamano no komi peke ito boke mar 8. Inyalo wacho ang'o ewi wach makamano Edwin? Apani kaluwore gi siasa ma Kalonzo osebet kagoyo to gibedo ni osebet jatelo e higni mosekalo. Oneno kama en gima oduoke chien. Oneno ka gima jogi neno ni kore kidwa kokoda timo penj. Chalo in ka isetimo penj ndalo moko ma isetimo class no. Kalonzo osebet jalup jatend piny Kenya higni mosekalo. Koro neno ni ma class manosekalo tidwa nonuo kendo. E gima pani ok omore ahinya. Koro wacho ni en aput manolosi mang'iyo ni ng'amo nego bed jalup jatend piny Kenya kata madhi bedo jalup Raila ka Raila dhi e yiero. Oneno ni en mano oingo matin. Kech kopimore gi jogo bende ma idhi ketego e class no. Koro waluonge ni class. Kech class ni ochalo ma en osekalo. Oting'o Peter Kenneth, oting'o Munya, oting'o Martha Karua, sani be nyinge omienjo kanyo. Koro en kong'iyo oneno ka class no ingo. Chalo kaka in sani class mane sekalo gisi ni koro Joyce dogi tim penj. To king'iyo joma idhi timo go penj to joma samoro ne ni chien ni e class. Ato bende par ni aput makamano mayande Azimio la Umoja mano riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ochuogo nego bende gichako chenro no mar vetting odiochieng' makawuono. Kamoko kuom jogo ma bende nitiere e aput makamano noyier aput mar ji 7 oting'o kanyo Bishop Peter Njega, Archbishop Zaccheaus Okoth, Kitui Senator mano Senator County ma Kitui Enoch Wambua, Michael Orua, Dr. Noah Wekesa, Sheikh Mohammed Khalifa, kaachiel kod Beatrice Askul mano Moi. Mago e jogo ma bende nitiere aput mar ji 7 ma bende no yieri kata no chuogi mar dayo dho jogo ma bende ponono nyalo bedo jalup Raila Odinga. Bende par ni duol matayo weche mag yiero pacho kae IEBC omiyo duond buche mag siasa kata riwruoge mag siasa kata jogo ma bende olap dhogi ndong' ne komno mar tend piny Kenya ni kochopo kanyo tarik 16 mano dwe mar 5 higani gibed ni gisechwalo nyingegi kaachiel kod jogo ma bende giwalo ni biro bedo jolupgi e yiero maduong' ma higani. Aka bende aput ma bende riwruok mar Azimio la Umoja ne oyiero to nigi nyaka tarik 10 dwe mar 5 mano higani mar yiero jalno mabiro bedo jalup Raila. Paro ni gibiro tiyo kod thuolo no makare mar walo jal makamano koseoyo. Ndalo dong' matin kech mano ng'iso ni gin gi ndalo 6 to ka pod ywaruok nitiere ng'ama dhi biro gi ng'ama ok dhi biro. Ok ang'e ni ndalo 6 oromo timogi. En mani wacho ni siasa ndalo 6 chalo higni 6 kata higni 100. To ok ang'e ni gidhi tiyo gi thuolo no mapiyo piyo marom nade nikech sani pod koro giyware ni ng'ama dhi biro gi ng'ama ok dhi biro. To an aneno ni gi pacha ni
koluongi e penj ming'e ni segatimo kendo ing'e answers kendo ingo to koro Kalonzo to sani koro en oramo ni ok onyal chopo, ok onyal dhi mar mondo mi otimne interview kata mar mondo mi odadhoge. Akalore ni nobedo jalup, noringo kata nene ng'wech mar bedo jalup Raila mane yiero mar higa mar 2013, yiero mar higa mar 2017, kendo wacho ni en emoromo mar mondo mi obed jalup Raila. Kata kamano we waket wang'wa wan kaka jofwambo, wabiro ng'eyo kapo ni Kalonzo ok ochopo mar mondo mi en bende odadhoge e nyima put makamano. Bende podi obiro bede kind jogo moromo bedo jalup Raila kosi jogo kende ma ponono biro chwalore kata biro dhi interview makamano emibiro yiere. Okang'e ni gima Raila Kalonzo osewacho ndalo mokalo en ni joma laro kom maduong' to noko timnegi interview nang' to be nok gi apply. To koro idwa ni mondo chwal kwayo mondo timne interview nang'. To gini we king'iye to odhi bet gi siasa mang'eny nikech kweth mar Kenya Kwanza bo osedonjore e wachno, giwacho ni mano anachaya. Koro ing'e ni en gima nyaka ng'i mos nikech joka bende nyalo chako wuoye, to koro odhi kelo weche mang'eny e pap mar siasa nikech ichal joma idhi tugo gi tim moro, tim cha yiero jotugo to tim ni be ng'isogi ni be wuoye kaka giyiero jotugo. Koro ing'e ni siasa nyaka dhi bet maliet ndalo mabiro gi. Ka bende mana kaka iwacho ni jo UDA bende odonje wach makamano, ka waneno ka Johnston Muthama ma en jakom mar UDA bende sani koro nochwalo duonde kopenjo ni giparo ni Kalonzo en ng'ano ma inyalo nyon piny. Ka bende owacho ni Kalonzo en jalno ma bende osebedo onego bed kod ji aluora mare. Mano wach ma bende nomipe kanye ito boke mar 8 mar gazedni mar The Standard. Ka bende nitiere jaod bura ma Kathiani mano Robert Mbui ma bende owacho ni jogo ma bende oluong mar mondo mi ochopa e interview makamano kata or kwayo margi mar bedo jalup Raila gin jogo mok nyal bedo piny e kinde mag timo interviews makamago. Kata kamano ka wadhi mbele kod nonro mar gazet, wach machielo ma bende The Standard omiyo peka kae en wach kotudore kod jogo ma bende osechwalo kwayo margi ka gin bende olap dhogi ndong' ne komno mar tenda piny Kenya. Ka wach makamano mi peke ito boke mar 6 mar gazedni mar The Standard. Ka koro wach kae ni duol matayo weche mag yiere pacho kae IEBC sani koro nitiere kod wich bar maduong' ahinya akalure ni kalatasno ma bende biro go chapa nyinge mag jogo ma biro laro kom ten piny Kenya ubiro bedo mabor ahinya kata mabor miwuoro kalure ni ji 47 olap dog gise oro kwayo margi mar chung' kar kendgi kata kaka independent candidate. To par ni bende wantiere kanyo koda nitiere William Ruto, Raila Odinga kaachiel kod Jimmy Wanjigi mabiro kelo gi mar mondo mi gibed ji 53. Obiro bedo list mabor ahinya ma ponono nyalo kelo gwenyruok matin. Okang'e ni ja gombulu to dhi winje nade nikech aneno kata picha moro ni e bathe kanyo ma list karatas rom gi dend dhano. Koro in ng'ama dwa yiero, in ng'ati mimanyo ni e namba 39. Koro kidwa manye wang' ichop gini nyalo kata ywayo thuolo migo gombulu. Mae sama koro chopo sa 11 ka jomoko poko gombulu nikech mondo ipang line no kine lai kanyo ko kichop kucho ko kiyud ka kendo list be duong'. Hapa ni madhi mani koro oyaw pap nyaka ji donje pap. To bende par ni e kindego mag yiero jogo ma bende olap dhogi ndong' ne komno mar 10 piny Kenya kaachiel kod running mates magi onego bed ni imiyogi arita makende. Mana arita mimiyogi wanyalo wacho ni 24/7 imiyogi odiochieng' te otieno te nyaka bed ni ritogi e yo makare. Wachno bende miyo IEBC wich bar maduong' ahinya kaluwore ni wach mar arita no gibiro tae e yo machalo kaka mane. Aka bende par ni nyaka sani jogo ma bende kata kalure kanochopo odiochieng' manyoro ji 7,213 ne bende osekwayo kata osechwalo boke margi ne laro kombe mopogore opogore mago e pacho kae. Ka bende nitiere jogo ji 47 ma geto komno mar 10 piny Kenya ka gichung' kar kendgi, ji 106 ma bende omi otiko mar laro komno mar governor, ji 147 biro laro komno mar senate, ji 110 komno mar woman rep, ji 958 komno mar od bura counties mopogore opogore kaachiel kod MCAs nitiere 5,845. Jogi gin jo mathoth ahinya. Aparo ni higa ni ema IEBC dhi bede kod wich bar maduong' ahinya kosenang'o.
En wich bar kendo be omenda be gidhi tiyogo mang'eny nikech kata loso ballot otas migoyo ombulu ni nyaka lose maduong' to mano be kawo omenda mang'eny. Koro wadhi bet gi yiero ma duoko uchumi wa chien nikech wadhi tiyo gi omenda mang'eny to wadhi kawo thuolo sabe wadhi kawo mang'eny seche migo ombulu ni. Apani en wich bar en mani koro nikech katiba wacho ni kidwaro kisechwalo mi ichulo pesa midwaro. Aneno ka ji ochulo 200,200 kae, jomoko ochulo 100,000 ka gin rowere kata joma mine. Koro apani gisechulo, katiba oyienegi, lakini ok en tich mayot ne jago ombulu to gi duol matayo yiero. Kapod wantiere ito boke mar 6 kanyo Edwin, bende waneno ka bathe kanyo oket kanyo wechego kata gigo ma jogo ma olap dhogi ndong' ne komno mar tend piny Kenya requirements kata dwaro monego bed ni gichopo kanyo. Inyalo mana neno moko kuom dwaro ma bende oket kanyo. Gidwaro mana certificate kata ranyisi ni somo, somo nyaka degree level, in gi kipande kata ID mari kata passport manyalo nyiso ni iluongi ni ng'a in ja kanye to in ja Kenya. Gi picha moro matin iluongo ni passport photo, certificate be nyaka ibedgo ma duond bura ma owali ni nyaka idhi ichung' kanyo ne jogo machung' gi duond bura. Jogo machung' gi duond bura. To be nyaka ibed gi list mar ji 2,000 ma oketo signature manyiso ni osiri mondo idhi chung'. To jogo mabe onge gi duond bura nyaka bed gi gimiluongo ni symbol kata ranyisi. Awinjo ni nyoch girumo ma kata yier mana socks. To ng'ato osekawe. Mano be achiel kuom wich bar ma bende IEBC nitiere godo. Kalure ni symbols kata ranyisi ma kamago bende nyalo biro gwenyo ji e kinde yiero maduong' mibiro baganyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Kaito bende kalure kod chike mag IEBC kotenore kod wechego mag welo. Jogo maponono kata molap dhogi ndong' ne komno mar tend piny Kenya. Kaponi kata achiel margi kata en jalno malaro kom tend piny Kenya ka achiel kod jalup mare. Kaponi achiel kuomgi ong'ielo rengo kapok obagi yiero to kata ikindego mag yiero to biro nyiso ni yiero mag tend piny Kenya ibiro ruch oko makendo ponono biro kelo burden kata wich bar maduong' ahinya kendo ne duol matayo weche mag yiero pacho ka IEBC. Yiero itayo gi chike motegno kendo moridore ahinya ma nyaka giluwe luwa kaka okete gi katiba kata pend chik mar Kenya. Emomiyo nyaka ging'i ni gimoro amora monego otimore e saa mowinjore kendo kaka onego time. Eito boke mar 7 mar gazet mar The Standard, bende koro wayudo ka ja ohala mano mayudore ka dho wath nam chumbi kata kaunti ma Mombasa mano Suleiman Shabala. Sani koro okwedo weche ma osebedo ka liekore kata ma osebed kinyise ni ochung' kar kende kolaro komno mar gavana e kaunti ma Mombasa. Ka koro nyaka odiochieng' manyoro wuok oko owacho ni en obiro siro lwedo jalno mabende ODM nomiyo tiko mar laro gavana e kaunti ma Mombasa mano Abdul Swamad Nasir Sharif mabende sani biro laro kom gavana e kaunti ma Mombasa kod otiko mar ODM. Aka bende Nasir weche makamae notuche kinde nyasi mabende nobagi e kaunti ma Mombasa nyoro mano nyasi mar Eid Baraza mabende oyure kod jotelo mopogore opogore. Weche mag siasa bende nwaneno ka notuche e kinde romo makamano. Inyalo wacho ang'o kotudore kod siasa makadho wath nam chumbi? Parni Sonko bende sani koro temo sotiende e kaunti ma Mombasa kacha. Sonko bende kanyo to kata kamano en Mombasa nyoch nitie ywaruok maduong' ahinya e kind ji ariyo gi Suleiman Shabal kod Abdul Swamad Nasir. Nikech jo Shabal nyoch neno ni onge kaka inyalo weyo mokibet e otiko ni to wan kodi kendo wang'e ni in miromo. Osebet ywaruok maduong' ahinya tapani mondo ka okang' mar ni koro kodhi chung' nyalo bet ni tie winjruok moro mobet. To kata kamano nikech iga ni siasa en iga ma ji ng'eny. Ineno kaka koro ji 47 kende already ni president. Koro ji nyaka kaw okang' machalo kama. Ng'at achiel nyaka weye ywaruok mang'eny ahinya e counties gi. Iyudo ni ng'at achiel ji ariyo moko nyaka weye, nyaka ji we lekgi eka koro gik moko nyalo dhi mbele. Nikech Mombasa nyocho yware ahinya kendo nyocho tek. To kata kamano ero Shabal wuon owacho ni en koro oweyo. To kata oweyo gimok ang'e ni joge man nyocho chung' kode to koro dhi winjo nade. Joge man nyocho chung' kode ahinya to jalno mabende nosewalo mar mondo mi obed jalupne mano nyadendi kata Mikai Selina Maitha. Sani koro en
okwedo kata owuok oko mar wacho ni Suleiman ondhogo gi kata en andhoga kaluwore kod paro mabende nyobiro godo mar weyo ng'wech mar laro kom gavana e kaunti ma Mombasa kendo sani koro osiro lwedo Abdul Swamad Nasir. Ka bende koro ok gimor ahinya kod okang' makamano ka giwacho ni gin ne gisewuok oko kendo giseyie mar sire mar mondo mi ochung' kar kende nyaka debe kendo koro sani oweyo ng'wech makamano. Giwinjo ka koro chunygi ok mor ahinya kod wach makamano. Ka wadhi mbele ito boke mar 8 mago weche maga manyo jalup Raila mano kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ka wadhi mbele ito boke mar 14 mar gazeti mar The Standard. Nitiere kaka The Standard oketo wach makamae Edwin anyalo wacho ni gimora. Gikete ni wanyalo wacho ni orphans en nyithi kich. Nyithi kie makoro Kibaki noweyo. Kata mago kembe mabende notimo maber e kinde tenda mosenindo Mwai Kibaki manen jatend piny Kenya mar 3 to toka Mwai Kibaki nosewuok e telo to kembe makamago wanyalo wacho ni nopodho kata ne giweyo timo maber. Nyalo bedo ni telo mar Kibaki to ng'ama nowene tele manomiyo kembe gi opodho kose nang'o? Apani gin kembe mane ndalo mang'eny, ndalo igni mang'eny kane pod Kenya ni e poja telo achiel igni 24 napok yudo thuolo mar golo wigi. Tapani koro kane Kibaki odonjo moketo thuolo mar timo ohala, ne giyudo kaka ginyalo timo ohala. Kembe kaka Transcentury to koro nikech ne gidhi malo ahinya kinde no to bende nitie kaka ndalo go ohala ne bedo ne jiwo gi ji mabe chiegni gi tend piny Kenya. Apani koro ka jogo kanowuok to sir mane giyudo ahinya nolal. Emomiyo kembe gi nokoro dong kaka kie to nok gidongore kaka ne jiwe ne ginya dongore ndalo mane Kibaki nitie. Ka Kibaki wuok to gibe dongruok gi nodhi modoka piny. Adwa ni wang'iye weche mag ohala moko. Aneno e ito boke mar 24 kae mano mar gazeti mar The Standard. Gin weche ma otudore kod kambi makeyo teko sitima e pacho kae Kenya Power. In kalure Edwin kaka ripota marwa mathoth ne miyo wa weche go mag ohala e Ramogi TV kae. The Standard ondike kae maber ni Kenya Power in payment bid as electricity output hits record high. Matiende ni nengo ma teko sitima idho malo kose nang'o? Matiende ni jogo manyayo teko sitima omedo stima magi gigolo. Jogo manyayo teko sitima kata power generators nitie kaka giwinjore ga gi Kenya Power gimiluongo ni take or pay. Ka nyayo stima ting'iew amichul. Koro koking'iew ama kokitiyogo to podang' ni chula. Koro ka gimedo nyayo stima mang'eny tiende ni Kenya Power bro chulo gi makato kwa tiyo gi stima no. Koro mae be gimosebet ka chando Kenya Power nikech kokwa ti gi stima moromo to nyiso ni pod wachulo kata ok watigo kaluwore gi winjruok mane gitimo gi kembe manyayo stima. Kamano. Kata kamano weche go mag stima dong ncho duok piny nengo mar stima e pacho kae kose jo piny pod winjo matek. Pod warita tamala 15 mar 2 nikech mokwongo nosegol to mar 2 ni beto yware matin mapani magi weche moko ma kaka wan joma ng'iyo weche mag ohala. Onego wagoane watimane rameny moro mondo wang'e ni to mato nodhi kanye. Unyis jopiny kuku mar wach kendo ang'o matimore. Akawa keto tenge gazeti mar The Standard. Kose nitie wach moro ma pono nomako wang'i kende gazeti mar The Standard e weche mag ohala? Apani mano oromo ni kwa Ramogi nikech pod wadong' gi gazeti achiel. To kata kamano wach mar Japan manyoro ne wang'iyo ni Japan gi Kenya koro tudore e weche mag ohala. Mane ito boke ma 24 kanyo. 24 kanyo kendo wang'iyo ni to Kenya timo ohala gi pinje magi. Ng'eni Kenya osebet gi pinje madongo ma gitimo go ohala. Maka gimoro timore to wainyore. Kaka sani lweny mantie kind Ukraine gi Russia. Iyudo ka inyowa. Koro jo Kenya temo ng'iyo ni wanego bed ni wan gi pinje mamoko be mwatimo go ohala. Makoro ka nitiere tulo kata midhiero moro konchiel to konchiel wadhi adhiya maber. Koro ok hinyo chumi marwa. Akawa keto tenge gazeti mar The Standard wamulo mana mapiyo gazeti mar Daily Nation. Athuon wach mabende gazeti mar Daily Nation omiyo peko kinyi makawuono en mana gipenjo mana penjo kae ni jalup biro bedo ng'a kata jalno mabiro pongo lemo mar jalup jatend piny Kenya e yiero maduong' ma higa ni biro bedo ng'a. Ka bende giketo jogo ma UDA ponono nyalo yiero mar mondo mi obed jalup Ruto ka achiel kod jogo ma ponono Azimio la Umoja
One Kenya Alliance biro yiero mar mondo mi obed jalup Raila. Akawachako kod jogo mabende gilieko ni nyalo bedo jalup Ruto. Waneno kanyo gavana ma Kirinyaga mano Anne Waiguru, nitiere kanyo Kithure Kindike, wantiere kae kod Rigathi Gachagua, Wamalwa nitiere kanyo mano Musalia Mudavadi kaachiel kod Justin Muturi. Mage jogo ma ponono nyalo bedo jalup Ruto e ng'wech mare mar laro Compton piny Kenya. Aka bende nitiere jo Azimio la Umoja. Wantiere kod Kalonzo, Peter Kenneth, Charity Ngilu, Martha Karua kaachiel kod Peter Munya. Wach ma kamano aneno komi peke ito boke mar 4. Ka wang'i ito boke mar 4 kae kaluwore kod Daily Nation, gitemo mana mulo jogo achiel kachiel. Gichako kanyo kod Charity Ngilu, wantiere kanyo kod Kalonzo. Ka wadhi kichako kod Charity Ngilu, korka Kori Edwin. Bende paro ni onyalo romo bedo jalup Raila kose uyo kaluwore kod gigo mosetimo telo mare kose? Mokwongo aneno kama joma waneno picha gi ka gin ji 10. To waneno ka kandidates gin 47. Koro ji 37 nitie ma wakia suragi, wakia nyingegi, to ok wang'e ni to gidhi wuok kanyo. To kata kamano ok yot mondo watimre kweth manoyier moro ma aputcha. Ok wadwa tiyo tija put no sani. Wawene aput tije to kata kamano jogi te nigi CV kata ing'eni ma koro en manyo tich. Ng'ato ka ng'ato biro gi karatese ke to wacho ni an ng'ane ma gima asetimo higni mosekalo. Aneno ka koni gi koni nitiere joma osebedo jalup jatend piny Kenya. Musalia ni koni osebet kata nobet mana dweche 2 matin kamano. To Kalonzo be ni koni be nosebet. Jogi te nigi mbi en mani koro be ing'iyo ni to kumiae in gi joma go ombulu marom nade manyalo siro nikech okeli akela mondo ibed jalup tikeli mondo bende ijiw jogo madhi go ombulu gi kwan mar jogo manyago. Sani koro kata ka gidhi loso kata gidhi ng'iyo wach makama nyaka ging'i jalno mabiro kelo negi kwan e yo makare mano motelo ne yiero maduong' maigani. Parni kwethno mar Kenya Kwanza kaachiel kod Azimio la Umoja giduto gisebedo ka gitemo gido masawa mar piny Kenya. Kaluwore ni masawa mar piny Kenya nitiere kwan ombulu mathoth kanyo. Kamano e gimomiyo ponono ginyalo yiero jalup gi kawuok e masawa mar piny Kenya kata oyo. Kata kamano mana kaka isewacho, wawene aput mar Azimio la Umoja, ponono jo UDA bende biro chuoga aput margi mar mondo mi okonyo Ruto e yiero jalupne. Akawadhi ito boke mar 3 kae Edwin, wach moro kae mabende notimore kendo ang'eni anyuola no mar senator mano jaod bura mogwel mano David Ole Sankok. Sani koro nitiere kod kuyo ka bende pod wamedo mana oro ote magwa mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mare mai tok tho mar wuode miluongo ni Memusi, mano Memusi Sankok mabende nochielore gi magina. Kendo owito ngimane. Masira makamae notimore e odgi. Kendo wachore ni wuode nok ne dwa dhi e skul. Mane momiyo ne gibedo kod gwandruok matin kod wuon mare mano David Ole Sankok kaeto bang'e okawo okang' mar kawo ngimane owuon. En wach malit ahinya Edwin. En wach malit kendo kata kamano wamedo mana bet kod kanyachiel e kuyo to bende en puonj maduong' ahinya ne kata jogo jonyuol gi kaka wadak nikech bedo ni nyathi marom kamae ong'e kata kuma bunde nitie to ong'e kaka itiyo kode nikech nonro to pod itimo pod wach kich pod ng'iyo ni to ochopo nade ma gima kamano timore. Apani bunde en gima onego bed ni oket kama ok yot mondo ng'ato chope kata konya chopo to nyaka obed gi support mar ng'ama duong' kata ng'ama omi license. Nikech mano nyiso ni gini ne nyalo timore marach mohingo kae. Onyalo kawe to dhi kode oko to dhi wach kata ni en koro e wang' koro go jite ama go jite e ot ama go wuon gi. En gima dwaro ni okelo puonj moro matin. Jomoko nyalo yudo puonj koa e wachno. To kata ka gimani kiki wacho ni jomoko nyalo yudo puonj koa kuom gino. Bende an korka pacha paro ni onego bedni kata kaluwore ni nyathini ok ne dwa dok e skul. Nonego bedni jonyuol mage ponono onego kete piny to openje kata yo moro mamuol. Nang'o momiyo kidwa dok e skul. Mar mondo mi ging'e kuku mar wach. Ponono ne nitiere kod dang'ni mar paro kata stress moko matin ma ponono ni nyalo geng' mar mondo mi kik okaw ngimane owuon. Kata kamano weche mabende nitiere e lwet obila
kata ma pod itimo ne nonro ok onego bed ni watwak ahinya to machiegni wabiro yudo duoko makare ewi wach makamano ka bende ne wang'iyo lipot ma bende Cleophas Oluoch nyokelo n'odiochieng' manyoro okwach kich nyochopo kacha kendo dayo dho anyuola no ka bende gitemo kunyo matut mar ng'eyo kuku mar wach makamano. Tapani nyithindo masani be opogore ahinya nikech wan chon ok apar kane nyachopo kama iwacho no kidwa dok e skul to kata kamano be kong'isi ni dogi to onge kata gima inyalo timo. Koro apani kaka parenting kata kaka iwuoyo gi nyithindo sani opogore ahinya. Ti kaka inyalo ng'iso nyathi, ti kaka inyalo kama ok inyal chopi kode. Koro nyithindo masani opogore, jonyuol masani be nyaka pogre. Kata kamano bende kapodi mane wechego mag skul bende wanyalo mana paro ne joneno magwa ni odiochieng' ma kawuono jo form 1 donje skul jonyuol ponono nitiere kod ringo koni gi kocha ka gitemo mar keto achiel ariyo adek kaka moro maber mar mondo mi gine ni nyithindgi odhi e skul e yo makare. Ito boke mar 9 kae podi aneno mana ka gin wechegi mag IEBC kaluwore ni jogo ma bende oseoro kwayo margi ka gi geto komno mar tend piny Kenya mano e yiero maduong' ma higani gin jogo modhuro kendo IEBC higani nitiere kod wich bar maduong' ahinya kendo mapek maneno ni jogo duto nyingegi ogo chapa ka achiel kod ranyisi margi e yo makare mar mondo mi jopiny kodhi kacha mar mondo ogo ombulu kik gibed kod gwenyruok moro amora kendo oket ranyisi go e yo makare. Ka wadhi mbele Edwin, kapo nono nitiere wach moro momako wang'ie oboke ni mar Daily Nation kapok watieko. Onyalo bedo wechego mag ohala kata ka wadhi e ito boke mar 18 aneno machinglo moro kae. Ka bende machinglo ma kamae waneno ka nitiere jago moro morwako law maratong' ito boke mar 18 ka orwako law maratong' to onyalo bedo no bedo e gima chale wi got to nitiere jomoko mantiere piny kae ka ondik kanyo ni I'll soon join the campaigns. Ineno ka godno en got makier ahinya kendo kata omake to onyalo kier sa asaya modog piny. Koro joma ni piny ka to ng'ise ni wan kore kwa biro, kore kwa damoki. Tapani mano en machinglo matemo ng'iso ni campaign koka dwa chako ahinya to e Mount Kenya kata Kenya ma masawa kama ji mang'eny lara ahinya mondo oyud ombulu makono. Emomiyo jomoko pod ne piny sieme ni iriseidho to eri kier inyalo war sa asaya. Wan kore ka wabiro. Wanyalo wacho ni kuongo ok en chopo. Kata kaka iwacho gi kutangulia sikufika. Kutangulia. Nyalo bedo ni kuongo to mano ok onyiso ni sechopo. Pod inyalo kier kendo waromo piny koni. Kore ka wan bo wachako kendo. Koro ji chako manyien. To aneno kiwacho wach moro mar joma dok skul nikech gima timore maduong' ahinya sani ni jok mane iwacho ni manigolo duoko mar penj jatend migawo magowa nowacho ni skunde kik hiny jonyuol ahinya gi gik midwaro mang'eny. Anya paro ka nwatwa gi Cleophas ka nowacho ni idwaro kwer, idwaro kiang'o, idwaro panga, idwaro nyaka hockey stick kata kuma pap mar hockey maonge. Lata neno ka gigo notimore kata nyoro nikech jonyuol mang'eny na ywak ni dwaro gi rim mar pepa. Ok ang'e ni school fee gi to kare gi administratively gitimo ang'o ma ng'ato pod nyaka ting' rim midhi go e photocopy mar pepa. Kata kamano jonyuol ywak ni jatend migawo mar somo Magoha owacho gimoro to jotend skunde to dhi ataro mar gima chalo kamano. Mana kaka isewacho ni ponono ting'o okwer mar mondo mi gidhi e skul, ting'o panga, ting'o hockey stick, ting'o rim mar photocopying papers. Gin gigo ma jatend migawo mar somo nowacho ni ok onego bed ni jonyuol nyiewo ka gidhi e skul. To nyaka sani ka ging'iyo list mar calling letters ma bende osechwal ne kata giseyudo mar nyithindgi mariwore kod skundego mag sekondar. List no dhuro kendo ting'o gigo te. Gino mamiyo jonyuol pek ahinya to sani ma chal mar ngima e pacho kae oridore matamra gi nono. Moko kuom gigo tigo kata nikech ok inyal ng'isa ni ng'ato form 1 moko donjo 1,000 in gi panga 1,000 ama kwe 1,000 higa mabiro kendo in gi kwe 1,000 kwe gi itero to bing'e ni ponono iwacho ni giting' kwer nikech nitiere somo no mar agriculture.
ginyalo bedo ni gidhi e puodho kacha puro, to ok nyithindo te madhi timo agriculture. Onego bed ni gima kamano ponono ka nyathi osewacho ni adhi timo agriculture, eka inyalo nyis janyuol ni nyiew kwer. Ok ni jopuonjre te madonjo e skul nyaka nyiew kwer kata hockey stick. Nitiere nyithindo moko ma ponono ok bi tugo kata hockey, to gidhi gi hockey stick. Mago mana gik ma ponono itere e skul kacha. Jopuonje be nyalo loko mano chalo kaka ohala. Ka oseternegi to ging'iyo kaka ginyalo use apiny piny. Wach mar ohala moro anene oboke mar 31 mana mapiyo piyo ka watieko. Mar Nation iwacho ni dhier kata tamalo mar jogo man gi dhier ahinya dhi dok piny higa mabiro kaluwore kod kaka bengi maduong' kata World Bank ng'iyo dongruok mabiro e higa mabiro. Koro mano be en wach man geno matin. Apani waseng'iyo weche man gi pek kata mamiyo ji lit. Koro wamigi e geno ni atamalo mar jogo man gi dhier nyalo dok piny kaluwore kod dongruok ma gilieko ni brobet. Kata kamano Edwin, kawuono kaka in reporter marwa mar weche mag ohala mage ma joneno magwa nyalo geno neno e weche manyien kawuono? Kawuono wang'iyo omenda ma igolo mar CDF ma iteroga imiyo kar od bura mane pachoka to gi kaka gisetiyogo. Wadhi ng'iyo kaka janon buge ma iluongo ni Auditor General oseng'iyo moneno ni kuonde ma pesa walale ahinya to e constituency. Mano wach mwadhi miyo pek ahinya. Erokamano ahinya. Nyakora Mugia Juang, gi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono kane antiere kae kod jafwambo wadwa Edwin Okoth, kane walidha moko kuom gigo mantiere gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Gi kanyo wabiro kawo yueyo matin, kata kamano chenro pod iye lach. Tok yueyo nyawadwa Sharon Ong'ao biro kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny, twak motudore kod chala mar siasa e pachoka. Kik idhi mabor. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza